many anto gima neno gi pacha matin aneno niya Raila Wuonyalego nyowe party mare e sirikal kik wagol tiewa ni jomoko kata wuondo wagang'o wabed ka higa mar 27 ma ji dhi election walosa gik madwarore olosa gimiluongo ni structure maber makapo to da President Ruto bedo ng'ama ber duoge ODM kama no aye nikech UDA marene to kuche do bede matin UDA no kuche tin kejo Mount Kenya ka oseringe ka ODM kama kuduoge to biro yudo kura matere nyime to giriwre gi wayud ja ODM mawayiero ni ng'ane be but ng'ane to kowuok to wadonjo e kaka nene e komi mar ker wach mogik midwa nyiso oganda luo nikech e Raila be nyo weche wuok e ker ma wa pinja mondo samoro nyalo chiwo ler samoro nyo jomoko kudho wach ng'eni